ma Phoebe Asiya. Erokamano kikawo minono historia mar Phoebe Asiya maber to omiyo chir ni joma mine nyalo kendo ofwenyo ni joma mine nyalo bedo jotelo maber. An ng'e Phoebe Asiya 1987 and kinwang'o ngima mar Phoebe Asiya nyaka nang'eyeno nyaka sani. En gi kido ma ng'ama dwaro bedo jatelo nyalo kopo. Nikech king'iyo kaka osebedo motegno e weche mag siasa, weche mag siro ratiro mar jopiny, wan gi gik mang'eny malich mwanyalo kopo kuome. Omiyo sama koro dhini, adwa mana kwa jothurwa ni mondo wakowe gi kwe, kato gigene mabeyo mane en godo, kik odhi gi lo, but wadong' godo kendo wanyalo kopo mondo wane ni wasiro telo mar mine, kato wachako wakawo mabeyo mondo wasir godo dongruok mar jopiny ma Phoebe nochung'ne. Erokamano ahinya. Peter